Okili. Yes. Jojo de Rabati, aparore gi luor kendo gi muolo. Owadwa ing'ene wapimo higni 3 gi gik mosekalo gi pen chik. Ichalo ng'ama okawo othiwi to kete mbele punda. Putting the cat ahead of the horse. We must interrogate gima okenge gi ere kama ng'ikruok osebede kuom higni 3 mokalo. To ere kama osedhi maber gi sirkal manogo sani. To ere kama onego kete mise motegno mondo mi wago godo okang' kata omiwa olalo mwa dhi godo loka cha. Koro kuom an kaka ng'ama nigi lony e weche mag chike kendo weche mag katiba. Gima nyalo wacho en ni kama sirikandwa ni osebedi kuom higni 3 nikech kichako wacho ing'ene sirikal makoro wan go ni ok en sirikal mar manywanda miwacho gi dho ngere ni Government of National Unity. Ma en sirikal moyaw tiende ni en rangach moyaw kata en mkati obek maduong'. It is a cake that has been baked. Mi iluongo ng'ata ng'ata man gi kijiko ne manyalo ng'ado. Koro kiwacho gik ma sirikal ma gini no chakore less than a year ago, ma broad based government. To watimo nonro matut ni to kuom higni 3 ni ere kama ng'ikruok osebede. To ere kama sirikal osetime maber. Nikech kata sirikal ok nyal bedo ni rach throughout. Nitie kuonde moko mwanyalo wacho ni ka onego jojiwe okete mijing'o mondo mi odhi obed maber kaka dwarore kata poni ok ochopo atamalo 100 midwaro. Koro kuma anabede kaka jalony mar chik. Yes. En niya, sirikal gimosetemo en ni gimosetimo en ni temo kelo kwe mar ni kik ng'ato ne ni wan jomobalo to wan joma ni iye. To kuom weche mag pend chik adona wach mauyanga ni kuom higni 3 ni kuom weche mag rito ratiro mar oganda kendo miyo pogruok mar telo mag migepe mopogore opogore mag sirikal kaka wan gi od bura, wan gi doho to kendo wan gi sirikal maduong'. Winjruok e kind migepe gi duto kuom higni 3 mosekalo pok kete mauyanga niya duond od bura ma ng'iyo ne sirikal maduong' otim ang'o kendo od bura ma ng'iyo ni loko pend chik kendo ng'iyo ni nyaka gichwal dwaro mar jopiny ma nomiyo gi thuolo mondo gibede od bura maduong'. Osebedo ka kanyo nigi ng'ikruok. Koro chalo ka gima sirikal maduong' chalo gima oumo dho migepe 2 gi mar doho kendo gi mag od bura maduong'. To kama osetime maber en ni temo ng'iyo ni to ere gik ma onego bed ni miyo priority. Kwa ng'iyo weche mag arita kwe, mano ng'ikruok osebedo lakini kwa ng'iyo kuom sirikal mo obedo devolved kaka counties magwa, gisetemo kete mijing'o. To weche mag pith kod pur sirikal osetemo weyo sirikendewa mag gwenge mondo temie bedo nikech mago gin achiel kuom teko manowenegi. Alright. Lakini kuom weche mag pend chik to ga ratiro mar oganda kani kete ratil mimiyo ne atamalo kanyo gine atamalo 28 kuom 100. Manyiso ni atamalo 72 pod ni oko.